Mano ne weche mabende wuok Nakuru, moko luongo kanyo ni Nakuru the fourth city mabende nitiere Kenya. Kata kamano ng'ene weche mamoko koro en report manyien mar kedo gi kute mag ayaki lero ni inyalo riw yedhe adek mago mabende geng'oga teko kata kute mag ayaki mong'ere kaka ARVs kaka yono mar neno duoko chien teko mar tuono piny. Lipotno mabende koro gol kanyo kod riwruok miluongo ni undetectable equals untransmittable kata UU. En mano motimo nono kendo koro jiwo jogo modak gi kute mag ayaki osik ka muonyo kendo koro kik gibed ka gichiko itgi weche mago mag akweda e kind jogo mabende nitiere kod tuo ma kamano. Kaluwore kod Daniel Oneya, apisa mochung' ne gayo kutego e kaunti ma Migori, ondamono oseduoko ahinya tuono. Nyasi ma kamano bende nitie kaunti ma Migori kata jogo bende kon loso kod ute fwambo oriwo kanyo Dr. Mumanyi mar riwruok mar Nascop, Elias Okal kaachiel kod Dorin Moracha mabende kono loso e wachni e seche mabende koro yango odiochieng' mano mar kedo to kod kute mag ayaki. HIV, and for young people who are sexually active like me, U equals U to us means the burden of HIV disclosure is taken away from us and we get to enjoy sex despite our HIV status without the worry of infecting our sexual partners, but also doing so responsibly, because if we are irresponsible about it, it means that we are going to get STIs, which are other sexually transmitted infections, and also unplanned pregnancies. So as we advocate U equals to U, as we get confident around U equals to U, also let us learn to be responsible while at it. HIV situation in Migori, I want to say that we really made a lot of milestones in terms of reduction of HIV prevalence. I can tell us that back in 2018, our HIV prevalence was 14.7%. Then until up to late last year, we were standing at 13.3%. Currently, from the Kenya HIV estimates, which was just released last week by Nascop, the prevalence has really reduced from 13.3% to 11.8%. So to me, I think we really made a lot of changes in terms of reduction.